Sinene County ma Migori kod Kisii juma mokalo, moko kuom jotelo golo duondgi bang' ka duond bura mar ODM nyondiko barua mar dwaro ni jotelo manyocha nitiere kinde tulogo ochopi mondo mitimnegi nonro. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, moko kuomgi to wacho ni pok giyudo barua ma gwelogi e nyim tend od bura ma ODM, to kata kamano giikore mar chopo koluonge. Bang' chama mar ODM ndiko barua mayango chako timo nonro ewi tulo manyocha oneno e kaunti ma Migori kod Kisii. Bura mochan winje log tich mar ODM Nairobi kaluwore kod barua ma ochwe kogno kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna. Jad bura ma Oriri Mak Nyamita kaloso kod Ramogi TV yor ong'we yamo olero ni onge barua moseyudo moluonge god e nyim ODM ewi tulo mane oneno Migori. Pok sayudo barua ma ayanga moluonga mondo wadhi e bura. Manya neno nanene mbui ne en barua mane nie letterhead mar jo ODM, lakini nok en barua mane okete sei. Kanyawadgi Masona West Peter Masara bendo koni onge barua mowang'e oseneno mochwalne kod ODM. Kata kamano, gavana ma Migori Ochilo Ayako to koni en owuon osendiko ne ODM mondo otim nonro matut ewi tulo mokoni kuodo wich kendo duoko chien demokrasia ma Migori. Omiyo ka gima raracha kama notimore, chama osefuaro e yo ma sirikal fuarogo jok michichgo gi gima ne nyalo kelo gino. Ni chama oluongo bura ma gidwaro nonogo jomoko ka. An awuon asendiko ne chama kendo asewuoyo gi jogo mowinja wuogo magi ng'eyo gima notimore. Or jaricho ringo kata onge gima lawe. Ochilo koni okoluor mar chopo kendo winjo wach ODM ewi tulo mosenyiedhore e kinde ka kinde. Chama en gi gima iluongo ni code of conduct gi ethics mage. Waduto te ne wasain kaka wabro bedo. Chieng' moro nopenja ni to ka jogi ne chwanye dak ni kelo report. Onge gima ipando kopo ni gidoro ng'e adieri wantiere godo. Mokwongo nikech gino be notimore constituency mara, aparo ni gina giratiro mar gwela. Koro ka gigwela abro dhi kaka jatelo ma constituency mondo atimnegi. Siasa ma Migori osenyiso kido mar tulo kendo weyo ka sekta mar arita kwe kod obila kama tek mar chwalo kwe ne jopiny. Jomia na nyisi wan tulo ni enena gima jomoko loso. Ne wan go Ochilo Ayako a function in my constituency. Kani rwako bishop ma ututingo na Kenya mangima Pefa Church, Bishop Okinda. Ne wachimo kode in one team. Mo adhi a function, mo uoyo, kokwa uok wadhi Uriri. Kama ne warome chajidak nogore. Jo Migori ong'eyo historia mar koko to gi jok makelo koko. Be ging'ere, mano be gima ok ipenj. Karawere ariyogi kelo koko, yuno dwa na tim nang'o? Ng'ato miya duoko dwa na tim nang'o? Polis ng'iyogi, gikelo koko gi, jopiny onge mago koda koko kata achiel. Jopiny nomiya tich atim gi nade. Kata kamano, jotelo go jiwo kwe ne jo Migori. Owacho ni kato bedo ni wakale matek, to mbele ka Nyasaye dhi yawonwa yo. Waboluru lodhe piny, wagore uru gi dhowa. Jasiasa nyaka wuo eke chulowa. Kutamo wawuoyo, stress nyalo mako ji. Waonge gi koko gi ng'ato. Be an akia pango lweny, mokwongo an akia gora. Akwayo jo Migori duto te, vijende, kuom jodongo, mine, kuom deye to gi nyithindo manyiri, ni wadog e keyo wa mana mar tich. Walter Nyambaga, Ramogi TV.